Oyawre nyakora mogik kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich adek tarik 20 dwe mar achiel higa mar 2021 odiochieng' ma ker manyien mar piny Amerka Joe Biden Jr. dhi chamo muma mar apis. Mano e gino madhi timore e piny mangima kendo wenge te kawuono ng'iyo piny Amerka. Kama koromo saa 2 motieno ma piny Kenya en ker manyien mar piny Amerka Joe Biden Jr. dhi chamo muma mar apis ka ker manyien mar piny Amerka. Kamoro amora ma intie rwakni machiegni e nonro mar oboke, nyinga Chris Owino. Wan kod oboke adek, The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard kendo thoro mar wach e oboke mar The Standard en ni Ruto's moment of reckoning. Ruto's moment of reckoning en kinde ma jalup ker William Ruto kadho e matek kaluwore ni jotelo duto ma pacho kae sani koro kwede e wi chenro mare mar Hustler vs Dynasty. Jotelo duto ma pacho kae sani koro kwedo mokalo jalup ker William Ruto e wi chenro mare mar laro kom ker kotiyo kod wach mar Hustler vs Dynasty. Iwacho ni ker Uhuru Kenyatta ok mor ni jalup ker William Ruto dhi nyime kod goyo campaigns mage mag yiero mabiro e kinde monego bed ni okonyo ker Uhuru Kenyatta chopo e tim moko kuom singo mane gimiyo oganda e yiero maduong' mokalo. Ugai ma ODM Raila Odinga to neno jalup ker William Ruto ka jatelo madhi miye ochwer luya mokalo e yiero maduong' mabiro. Musalia Mudavadi to neno jalup ker William Ruto ka jatelo madhi chung' e nyime e dwaro mare mar bedo ker mar abich ma pacho kae. Mudavadi neno ni en ma inyalo yiere ka compromise candidate, mano jatelo ma ogandni maduto ma pacho kae nyalo yiero mondo okaw kar ker Uhuru Kenyatta, ka owacho ni ugai ma ODM Raila Odinga seche moko nitiere ogendni mamoko ma pacho kae kaka Kalenjin kod Jo-Kikuyu seche moko ok bi gone ombulu nikech ok mor kode, lakini en to onenore ka jatelo ma nyalo yudo ombulu kowuok ogendni duto ma pacho kae, kendo oneno jalup ker William Ruto ka jago nyalo dhi tame bedo ker mar abich ma pacho kae. Kalonzo Musyoka kore to neno ni William Ruto en nyathi matin kuome ma ok onego bed ni Ruto bedo ker to en to bedo jalup ker ma pacho kae. Owacho ni Ruto tin kuome kendo ok onego bed ni telone kaka ker to en to bedo jalup ker e pacho kae. E komachielo en ni Moses Wetangula bang' wito lemo mar Senate Minority Whip kaachiel kod ywaruok e kinde kod jood bura mag Ford Kenya, owacho onene ka jatelo ma dhi kedo ne riwruok mar oganda jo-Waluya e pacho kae. Koro jotelo gi duto te ok mor kod jalup ker William Ruto. Jotelo makwanogo te ok mor kod jalup ker William Ruto e dwaro mare mar dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro, to moloyo kod wach mosebedo ka otiyo kod mar kelo ywaruok e kind Dynasty kod Hustlers e pacho kae. Mano e thor mar wacho oboke mar The Standard. Jotelo ma pacho kae ok mor kod jalup ker William Ruto e wi weche mosebedo ka owacho mar Hustler vs Dynasty. Jotelo mok mor kod jalup ker asekwano ni ker Uhuru Kenyatta ok mor kode, ugai ma ODM Raila Odinga, Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka kaachiel kod Moses Wetangula. Mag jotelo duto ma pacho kae ma ok mor kod jalup ker William Ruto. It oboke mar ariyo, odiochieng' ma kawuono ker manyien mar piny Amerka Joe Biden Jr. dhi chamo muma mar apisi ka ker manyien mar piny Amerka. Bang' chamo apisi iwacho ni ker Joe Biden dhi yudo tich matek nikech en kod tich matek morite ka ker manyien mar piny Amerka. Moko kuom tije morito ker mar piny Amerka manyien Joe Biden en ni odhi duoko piny Amerka e winjruok mar Paris Climate Change. Odhi duoko piny Amerka kendo e winjruok mar World Health Organization moduol mochung' ne weche mag ngima kaachiel kod thieth e piny mangima, kaachiel kod duoko piny Amerka e winjruok mar tieko lweny mag nuclear e piny mangima, kaachiel kod keto moko kuom chike mag
ketho chike mane ker Donald Trump oketo mar tamo oganda jo-Islam donjo e piny Amerka e kind mamoko. Ker Biden iwacho ni kod tich matek e kinde modhi kawo apisi odiochieng' ma kawuono ka ker manyien mar piny Amerka. Kendo kuom moko gigo modhi keto e tim en duoko piny Amerka e winjruok mar piny mangima mar Paris Climate Change manong'iyo aluora mar piny mangima kaachiel kod World Health Organization. Nyalo paro Trump ne ogolo piny Amerka e riwruok mar piny mangima mochung' ne weche mag ngima kata weche mag thieth mano World Health Organization. Kata kamano Biden ne owacho ni bang' chamo mar apis to odhi duoko piny Amerka e riwruok mar World Health Organization kaachiel kod Paris Climate Change. Oboke mar adek loso ewi yiero mar piny Amerka kama odiochieng' ma kawuono Biden dhi chamo mwakara ka ker manyien mar piny Amerka, kendo gino ma odhi ng'iyo moloyo en riwo oganda jo Amerka mosepogore kaluwore kod yiero maduong' manotimore higa mokalo. Oboke mar ang'wen, jalup ker manyien mar piny Amerka mano nyadendi Kamala Harris dhi bedo jalup ker mokwongo mamiyo mar piny Amerka odiochieng' ma kawuono. Kamala Harris dhi bedo jalup ker mokwongo mamiyo mar piny Amerka odiochieng' ma kawuono. Oboke mar auchiel, jotelo duto ma pacho kae sani koro ochung' motegno mar kwedo jalup ker William Ruto. Jotelo maduto ma pacho kae sani koro kwedo jalup ker William Ruto. Oboke mar abiriyo en ni ogai ma ODM Raila Odinga osechako chenro mar dhi goyo debe ne report mar BBI e counties ma pacho kae. Ogai ma ODM Raila Odinga osechako chenro mar dhi goyo debe ne report mar BBI e counties duto ma pacho kae. Oboke mar aboro loso e weche mag ohala to moloyo e kind rowere miwacho ni onego bed ni tiyo kod lony manyasani mar loso mwandu e kindgi. Oboke mar apar, piny Kenya ne omi thuolo mar chulo gowi mage ne piny China. Odiochieng' manyoro ne ochwal nyime kinde mar chulo gope ma piny Kenya ne kod piny China nyaka dweche 6 mabiro. Jatend migao Fred Matiang'i be nogolo chik mager ne ogendni mosebedo ka gore kind Turkana kaachiel kod Masai e gwenge ma Kapedo. Oboke mar 12 loso ewi omenda mar Equalization Fund kamiwacho ni counties mag Nairobi, Nakuru kaachiel kod Kiambu oyudo omenda mathoth mag Equalization Fund e pacho kae. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo weche moko e pinje ma oko kaachiel kod weche mag ohala. Tok oboke mar The Standard wan kod weche tuke kama iwacho ni jata kweth mar Arsenal Mikel Arteta mor mokalo kod team spirit mar captain margi mano Emerick Aubameyang ma iwacho ni sani koro osechako duogo e form, kendo ma osemiyo jata kweth mar Arsenal Mikel Arteta kod mor mokalo. Oboke mar ariyo wan kod oboke mar Daily Nation. Thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni Uhuru surprise demand on Raila. En ni ker Uhuru Kenyatta sani koro dwaro ni winjruok e kinde kod ogai ma ODM Raila Odinga mano handshake oket e chik mondo omiye thuolo mar dhi nyime kod miyo jotelo motenore kod ogai ma ODM Raila Odinga lemo e piny owacho. En ni ker Uhuru Kenyatta dwaro ni winjruok e kinde kod ogai ma ODM Raila Odinga mano handshake oket e tim kata oket e chik mar neno ni gipogo lemo e yo makare e kind ODM kod piny owacho mar Jubilee. Oboke mar adek loso e weche mag arita kwe kaunti ma Baringo. Oboke mar 4 en ni ker Uhuru Kenyatta dwaro ni mosruok kaachiel kod winjruok e kinde kod ker Uhuru Kenyatta oket e chik mar miye thuolo mar pogo lemo mag telo kod duond od bura mar ODM e kinde mabiro. Oboke mar 5 en ni jotelo mag siasa mawuok e Kenya madiere sani osechako chenro mar dhi puonjo oganda mawuok e Kenya madiere ewi report mar BBI. Jotelo mawuok e Kenya madiere dhi chako chenro mar puonjo oganda mawuok e Kenya madiere ewi report mar BBI.
It oboke mar 6 en ni chenro mar manyo jatelo madhi kawo kar David Maraga osechakore. Chenro mar manyo Chief Justice manyien osechakore e pacho kae. It oboke mar 7 loso e weche mag limbe e pacho kae. It oboke mar 8 loso e wi kes mitudo kod okil Kamalo Kapol gi Sheru e doho maduong' mar piny mangima. It oboke mar 10 loso e wi lweny mosebedo kotuo chieng' e gwenge mag Kapedo e kaunti ma Baringo. It oboke mar 11 loso e wi ywaruok e kind anyuola mar James Kanyotu mano ja ohala mar rahuma mano ng'ielo rengo e pacho ka higa mar 2008. It oboke mar 12 loso e wi legacy mane Jaramogi Oginga Odinga oweyo e kedo ne thuolo mar demokrasia e pacho kae. Pach jondiko kaachiel kod pach josomo be nie oboke ni mar Daily Nation kaachiel kod weche mag ohala. Tok oboke mar Daily Nation en ywaruok e kind piny owacho mag counties kaachiel kod piny owacho mamalo e wi omenda mag Equalization Fund. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star. Kama thor mar wacho oboke mar The Star en ni Raila will be on 2022 ballot, ODM confirms. En ni duond od bura mar ODM ne oyango ni ogai ma ODM Raila Odinga dhi chung' e yiero maduong' mabiro. Duond od bura mar ODM ne olando ni ogai margi Raila Odinga dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Mano en kaluwore kod oboke mar The Star mawacho ni duond od bura mar ODM oselieko negi ni Raila dhi chung' mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro. It oboke mar 2 en loso e wi anyuola moro mane owuond kendo ma omenda maromo milion 1 ni dhi miyo wuodgi tich e KDF mano migawo mar jolweny e pacho ka. It oboke mar 4 nyaka mar 5 duond od bura mar ODM ne olieko ne oboke mar The Star ni ogai margi Raila Odinga dhi chung' mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro. It oboke mar 6 en ni jotelo mawuok e gwenge mag hoho mar Okak sani koro chunygi goyo kibikibi kaluwore kod mbi mar jalup ker William Ruto e gwengego mag hoho mar Okak. It oboke mar 10 loso e ng'anyo mar nurses madhi nyime e pacho kae. Mano bende makelowa giko nonro mar oboke odiochieng' ma kawuono. Bed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.